subject gino vote. Koro value content mar gima bedo discussed dhi bedo wished away. Ngeche nitie jok moko manie bunge kanyo ma gineno oyaye gin jogo kura. But gimo ma gino dhi wenwa for future reference. Tibo nwang' ka onge. Gima kiny dwa tiko kiny. Kata ma kiny noming'a mar kiny nwang' ofis Gachagua no. Mondo ng'e na okonega kalma, okonega kalma, okonega kalma. Dhi bedo maonge. Mangeche Deputy President nyalo biro ng'amuluor makoro onge makoro kendo karo nego kelnu motion machielo mar impeachment. That's why nyakwa bergi system of governance. Iwinja. The truth of the matter is ma diera mantie Joyce majiwe wondore. Ni akia kama Nyasaye dhi kete Kenya. Me, that's what I can tell you. Kichangeni Gachagua dhi wuoyo. And that's why I'm much concerned. Gima chunja kompro wacho. Nikeche anyisi gimoro Joyce, in this country political issues ibro tiego jo piny wako ka. Akiane jo national intelligence so gather information marom nadi kuom jo man wako ka bo winjo. Namba mane ma dwaro Gachagua wuog, namba mane ma dwaro Gachagua dong. To jo mawuoyo gi mindset mar gien nga. Gin gima mkomi wacho ni mongiki ka. Gin jo moko miwacho nu chingororoka. That one, am I go inform piny bungene after this piny nyalo nuango nyalo gika makama. Iwinja. Mane miwinjo kawacho ni Wadwa govern Kenya in a wrong way. Okwada govern Kenya on a structured manner. Kenya en piny wan go machamo msara. Inyo jo menano gi wachulo almost 1 million plus and privileges mo menye kam tokni. Eji ni ka as a legal advisor mag government. Kaka da president dwaro ni tije odhi malong'o. Gimobile kanyo biro wan go speakers mar lawyers. Kada kopo nitie political issue ma isbani to nyaka gimany kaka gi consult biji winjre. Emo minjo ka nyisi nitie ka gini en meaningful. Ta edonyo wanaga report moso dhi bunge ma jo CID ogolo. Ma member moro bro chungo wacho. Aya wan report ma jo national intelligence ogolo ma jo bunge gono. Kuro bedo motion moro mwaneno growth ma piny. To gusani to ili wachonwa mano to jogi akanyoro Gen Z odwa thicho ki office ka mabende sani aka gi awacho no mindset giduogo. Wago record gi kai kwa wacho no kwelo kochwa. Bwa wegi. Kanyoro Gen Z donjo mapod wayweyo maka wadwa dhi kod gi phase 2. To Gen Z odonjo machiegni ne piny goro dhi kethre. Koro chuno mondo jakomo ber ng'ama duong' mondo save the country. Emo miyo ne wawacho na where is the problem? Kara watem yet na government of national unity. Ero government of national unity ni giketo mwabeno wame giajo wa mokas expert. Jo wagi be poko tiyo. To kendo gichako ma. Kakoro gichako ma. To gini odhi owuok bujo piny owuokie. What is the fate of the country? Mana omi awacho ni to me neno kita court ni you behave very wisely. Court okinyal dhire with gik musogo koko kucha tidwa to dodongo wacho ni gibro bedo ka gi yalo burano kendo tarik 7 mano dwe manyien. Emo miyo nye gitame. Nyoki gitame on the basis ni gik mikelo gi still rumors. Pokwa winjo gi malongo pogi kale structured process. Magi mwadwa ga winjo kuom ka gimidwa nu achungu ni wakia. That's why giwacho no serve both institutions. Mundu uduo ka Kora ginyalo penjo joka gik ma jogi wacho gine dieru gin mriambo. You understand? Mana yiego wisdom makoto tiyogo. But gini be nyepod gin gurusa nyepod ginyalo petition the speaker. To gin jopiny. To giwacho nu wabende ne wagoni jogi kura jomago akuka giwane mana wagoni gi kura. To gima gidwa gatimo ni wabende ado winjo wa. They still have a chance. Ingen Kenya gik mobile ni kubiro to wagero gino ni jurisprudence. Jusosomi Kenya ka. We cannot just be relying on regulations mag parliament. To ka jogi bende sharp kata Gachagua ni okena go joma sharp. Ka en go joma sharp to nyegi engage parliament on a petition forum. To giwacho no. Gimudwa timo ni wane man wayiero. To joma wuoyo ga ng'eny bende ne kwayi poko biro bokawo pachwa. On gik ma giwacho gi.
to gin bende gin kod mago problem nikech sani ing'eni Joyce bunge kanyo nyochi winjo kata kiyiero kwadwa yiero ministers ka none of them was talking of less than about 100 million. None. 100 million to ng'ani nyano en pok noti anywhere. En oido kuna pesa. Ka ok en deals gi moko be ne gin wajumbe ma mwambi pes CDF kato lalgo. Odhi ogerego. Koro